Ramogi thuolo machielo marwakni machiegni e weche manyien mag ratil odhiambo mar chieng' Jumapil odiechieng' mar 4 dwe mar 6 2023 Jumapil mokwongo nyaka nyicho wachak dwe mar 6. Wan gi weche mathoth ahinya ma waikoni odhiambo ma kawuono nyaka Ramogi oting'o weche mag siasa ahinya maloso ewi wach mar paro mar chik mag omenda ma dho ngere dendo ni Finance Bill 2023. Ma en wach ma bende nyuolo paro koni gi kocha ka sirikal temo dhiro mondo jood bura obi opuodh parono kaka en. To kweth maketo piny owacho tesre osiemo jood bura magi ni ka gidhi od bura to gine ni parono olwar piny. Nyaka Ramogi magi timore kinde ma bende jatend piny kod jalupne medo dhiro wach mar neno ni twak ewi paro mar chik manyien mar omenda opuodhi kendo kalo. Magi gin weche ma wan godo odhiambo ni. To bende wan gi sigana moyiedhi nyaka Ramogi mawuok e gwenge mag Homa Bay kama bang' tho mar min ode jal moro tiyo tich mar luoko nyamburko ka nyathine bende obubo e ng'eye. Owacho ni umenyo to ok onyal weyo ting' mar bedo janyuol ma bende wan go. E kombe mineno gi nyaka Ramogi tielo mar 2 mar ratil wenda biro bedo ka mondo wago kodgi mbaka kotenre kod wach ma bende omako piny Kenya. Singo mathore koso tich ne jo Kenya. Mano penjo ma wenda Brian Weche kachiel kod Doyo Wede biro duoko odhiambo ma kawuono nyaka Ramogi e twak mar ratil mokunjo bed ni iweyo mondo bai. Nyaka Ramogi kete mana ka mokwongo wayud thund weche. I am waiting for members of parliament to go and vote against housing that would give these people a chance to own a decent home. Jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua omako chung' ni paro mar chik mar omenda nyaka dhi kadhi e od bura makata nade. We'll do whatever it needs to be done to make sure that never again do we have the kind of damage that we got at Shakahola Forest. Apedha Mashakahola dhi nyime kendo kochakore kendo kiny ka piny owacho koro kwayo jopiny mondo wuog oko mar golo pachgi e wi yore mag bero sekta mar dinde. An masebedo gi nyithindogi bedo ni tich matin nikech ng'e nyathi matin kowe gi jadwa achiel kia kumidwa chake kia kumidwa chomogo nikech nyathi matin ng'e ni kia ikata kutu kia ni wiye bare. E sigana makende kawuono warango ngima jago majaluok nyamburko Homa Bay kendo piro nyathine bang' tho min ode. Nyaka Ramogi nyalo tudri kodwa namba 36000 ma bende namba marwa mar ote machuok Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube kachiel kod Twitter handle @Ramogi TV KE. Bende nyalo weche gi nyaka Ramogi ka i-follow ana wuon e Facebook page mara George Bati Daddy Cool. Machiegni jaloko mara iluongo ni Belinda Adhiambo Nyage Moremo. Machiegni nyinga en George Bati. Wachako kod weche manyien motende kod mago mag siasa. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka ma bende en achiel kuom jadito mag Azimio la Umoja One Kenya opoyo okang' ma okaw gi seneta Okiya Omtata mar chwalo ng'ur e doho ka okwedo paro mar chik mar omenda. Kalonzo wacho ni parono en mano mathung'o jo Kenya kendo ok owinjore we ma ok odinne. Bende owacho ni pod gibiro pedho ote ne jo Kenya ewi chal mar weche poni ratiro ok oyudore e doho. Ka oloso e kaunti ma Machakos, jatelono okoni Azimio pod oikore mar twak gi Kenya Kwanza, mak mana ni adiera to nyaka bedi e twagno. Life has become tough everywhere, not only in Kenya, but all over the world. Life has become tough, and it is high time governments started looking at ways on how to help their people. Kwa hivyo, hiyo najua Mheshimiwa Kalonzo ile direction atatupatia, sisi tutafuata hiyo kwa sababu yeye ndio party leader wetu, si ndio? Your senator colleague Omutata is within his rights to go to court kusimamisha mambo ya ushuru ambao haubebeki, lakini sisi tuamini kwamba jambo hili lina uzito mkubwa sana, na jambo hili
limepelekwa tayari kwa mahakama ya wananchi. Nilisema Omtata Kazome mwenye siamini mtu mmoja akijitolea anaweza kununuliwa, akasema hiyo kitu imetuma ama aende kwa mahakama hivi hivi. Zingine mimi ni wakili, isimamishe kiholela. Ni lazima mambo haya yajulikane wazi kwamba ni ya wananchi wa Kenya. Universal healthcare is a sham already. Machakos was used along with the other counties as the study, which means that before universal health coverage covers the whole country, Machakos was used for that purpose. Wadhi nyime nyako Ramogi. Paro mar omenda mar choko osuru pod medo yudo akwede kowuok kuom riwruoge mag jotich mawacho ni medo osuru ne oganda biro keto ngima bedo matek moloyo. Riwruoge jotije mag lakteche kautelengi kod jagoro e bade ma Machakos Charles Okumu ne wacho ni ok gibiyie mondo mi oroch ratich jotije mapachoka kod osuru mapek. Jotend riwruoge go mane owuok Machakos, Kitui kod Makueni oseo paro mar juogo atamalo adek mar osaj jotich piny owacho mondo ger godo udi manengo gini piny. Gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo mi winj ywak mar jopiny kapok osiro paro mar chik machalo kamano. Lakteche go bende dwaro ni mondo chenro mag thieth ogole counties kendo duoke piny owacho mamalo. Wenye walikuwa wameandikwa na ile program ya UHC, tumeona serikali kuu imetangaza ya kwamba hizi contract zao zitakuwa renewed. Tumeona barua kutoka pale Ministry of Health. But what we want to say is that that was not the initial position for these healthcare workers, because UHC imeshika madaktari, imeshika nurses, imeshika clinical officers. Tunataka kusema ya kwamba ile vile tuliagana pale awali last year was that the terms and conditions of employment of these workers was to be permanent and pensionable. All doctors and healthcare workers are opposed to the housing tax, to the housing levy, because doctors feel and other healthcare workers that they're already tax burdened. We already have pay as you earn and value-added tax and indirect tax and import duty and so on and so forth. So an addition of housing tax is something that we vehemently oppose. We want to urge the national government to hold its horses and not overburden workers in general and doctors in specific with the housing tax. Jatend piny Kenya William Ruto koro siemo jood bura mag Kenya Kwanza ni kik rem kadho paro mar chik mar omenda mageto medo osuru e pachoka. Ruto ma oloso e kaunti ma Narok okoni chikno ema biro konyo Kenya dongore e yore mag uchumi. Jalupne Rigathi Gachagua bende okone jopiny ni jood bura magi nyaka kadho parono mondo omenda oyudre mag timonegi dongruok. Ramogi en lipot ma bende ilosonwa gi Lydia Okeyo kendo ibiro miwago bang'e yo makare ka bende opuodhe yo makare Ramogi kod Ken Muga. Odwani mondo koro sani wayude ane ni to en jotelogo ugolo parono kane gin Narok kama bende gimedo jiwo dwaro mar mondo mi parono kadhi od bura e kinde ma twak biro chopo e od bura. Winjane ni to koro chalo nade. Kodhi nyime Ramogi en mana kaka jo Kenya mamoko mane ogoyo mbulu ne jatend piny Kenya William Ruto kane gin kod geno mar yudo dongruok jodak e kaunti ma Embu okodong chien kama moko neno ni jotelogo pok ochopo singo mane gimiyo jopiny e kinde mag kampen. E kinde nyasi mar madaraka manche notim e gwenge chieng' Tich Ang'wen, jafwambo mar Walter Nyambaga noyuoro kono kendo yudo thuolo mar loso gi moko kuom jopiny ma Embu kendo winjo pachgi e wi kaka giparo ni piny Kenya osechopo kochopo gie sani. Winjane ka miwa lipodne gi Walter Nyambaga. En kaunti namba 11 kod kwan mag oganda manyalo chopo 680 500 gi wiye. E kaunti monya kod mwandu mathoth mamiyo mbalariany makuro ywe jopuonjre kowuok e tunge mag Kenya. E kinde limbe mar madaraka mar 60, Ramogi TV ne otimo limbe gwenge ma Embu e kendo yango ni Embu ni kod mwandu mag pur kaka michele mipure gwenge mag Mwea, rabuon ma ipure gwenge mag Kwanjara, Njukotola kata Macadamia manie kar chung' od bura mar Unyenjes, Mirama yudore Mbeere South e sub county no e kod chak maduto gin mwandu magikoni yuto mar giogede.
Na njia ya kumsaidia mkulima ni kumpatia mbegu, tutampatia mbolea, tutapunguza gharama ya mbolea kutoka 6,000 mpaka shilingi 2,000, ndio tuwezeshe wakulima wetu watuzalishie chakula ifike hapa sokoni kwa bei nafuu. Jodak ma Embu wacho ni negi wuok oko mag luto mbulu ne jatend piny William Ruto ka gin kod geno ni jatend piny biro reso gi kod masinde mag pur e kembe mag loso keyo maggi e chiro mag timo uso e kod mbolea mag pur mabiro miyo yuto margi medre. Kata kamano e chalo kagima pod gibiro medo rito. Ikifika saa 11 tuanze. Ikifika saa 2 saduku ya William Ruto imejaa. Moko nyiso chuny mojok kalore kod geno margi moselwari elwan. And we must have a Marshall Plan that will ensure that 5 million young people in Kenya today who have gone to school, they have certificates, they have diplomas, they have degrees. We must have a Marshall Plan, and Kenya Kwanza has that Marshall Plan. Injafika hadi atunjasikia hata ai ametupepa huyo mtu. Seche go bende nitiere jende mawacho ni tije mane gin go kod geno ni biro chopo nege chal ka gimonimo. To kata mano omenda mar jolo jok mayuto gin e piny kaka Hustler Fund bende gikoni samoro go ok gin gi yie ni nyalo chopo nege. For one, maisha iko juu. And venye amesema about Hustler Fund, maybe itasaidia wengine. Kama mimi unajua mimi nimemaliza shule lakini siko kazi. Kata kamano moko kuom jodak mawuok Mount Kenya to pako kit kaka tend Kenya Kwanza osetiyo nyaka ne kao telo. Tharaka Nithi ni base ingine Hustler amekuwa rada sana. Huko tumempigia kura 100 na maendeleo yake tunaipenda. Kwanza so mimi nafurahia rais wetu, na pia mjani ile kazi yako nayo ya kutembea kila county kuleta maendeleo, na nimefurahia sana. Governor Mameru Cecil Marire bende nyocho yudo thuolo mar kwayo jatend piny William Ruto mondo yochwal dongruok ne oganda jo Embu kaka ne osingo. A lot of development projects in this county. Sir, through the Ministry of Medical Services, we've been able to do renovation of our maternity, post and antenatal ward, pediatric unit, and our newborn unit at the Embu Level 5 Hospital. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ramogi na nyisi ko tenre kod wach mar reporter mabende olosnwa koda jachung weche mar Ken Moga motenre gi limbe jatend piny Kenya William Ruto e gwenge mag Narok. Kama jatend piny Kenya koro osiemo jod bura mag Kenya Kwanza ni kik gire ma ok gikalo paro mar chik mar omenda mageto medo osuru. E kineno bende jalupne Rigathi Gachagua okoni mondo jopiny oyud dongruok nyaka kadh chikno. Wadani wayudo lipod ni ka olosnogo kod jachung weche mar Ken Moga. Ne en nyasi maduoko erokamano mano bagi e skul primar Soipan e kaunti ma Narok. Nyasi no bagi kod jatend migao mar limbe pachoka Soipan Tuya, kendo no yuore kod jatend piny Kenya William Ruto, jalupne Rigathi Gachagua kaachiel kod jotelo mamoko. Wach paro mar chik mar omenda mageto juolo osuru ma pachoka ne osaso lwasi ka jatend piny William Ruto ne okodong chien e sirwaro mar kadho parono ma oriwo koda ka ng'eto mar omenda mawinjore bed ni keto aguch gero udi ma nengogi oyweyo. Kila mjumbe ajulikane amepiga kura wapi. Mimi nangojea mbunge mwenye anaenda kupiga kura ati kupinga mpango ya serikali kuwapatia hawa vijana ambao waliwapigia kura ati ajira. Jatelono wacho ni oketo wang'e kendo rito neno jaod bura mabiro rem siro paro mar chikno. I am waiting for them to go and vote against the employment of these young people. I am waiting for members of parliament to go and vote against housing that would give these people a chance to own a decent home with 5% mortgage when you yourself as a leader is getting a mortgage because of the taxes paid by the people of Kenya of 3%. Kore jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okoni jopiny ni paro mar chik mar omenda no mabiro konyo e Kenya e yudo omenda mag chwalo chenro mag dongruok e thurka. Hakuna shida na wananchi, ni viongozi wanadanganya wananchi. Sasa kutoka hapo tukienda kutafuta chakula, watu wanasema hatukuwa tunajua hii barabara tunauliza na hii maji itatoka Wakoti.
ili wajua bado wabia sisi. Sasa nikaambia sisi hatuna namna nyingine ni hiyo. So nyinyi kama mbunge wetu anasema watu wasilipe kodi, asiulize barabara kwa sababu itatoka. Gachagua wacho ni en kod yie ni paro mar chikno ibiro kadhi kendo ka wacho ni mano e yo ma ibiro loso godo thuolo mag tije bende rawere mathurka. Nyinyi watu wa magazeti pia nyinyi wachochezi. And we must call you out. Who said it does look that headline? How stupid do you think Kenyans are? You write a headline about Mount Kenya MPs, they're about 80. Then inside the whole narrative you put one. Nimeona pia media yote iko hapa. Mujue ya kwamba hii kitu sisi tutapitisha. Na nilisema na nirudie, serikali haishindwi. Mimi kama chief whip kule bungeni nitahakikisha hii kitu ya finance bill imepita, kwa sababu lazima serikali iendelee mbele. Hatuwezi ficha rais. On one side tunataka barabara, on another side tunataka stima, on another side unasema hatutaki maneno ya finance bill. Sasa mnataka tufanye namna gani? Wenge koro rito neno ka jood bura mapacho kabiro kadho paro mar chikno. Jatend piny bende komachielo nosingo ni dongruok ibiro chwale gwenge ma Narok kuno, kendo moriwo koda ka bero yore mag pur, gero skunde mag gwenge makono kaachiel kod chenro mamoko moriwo koda ka mago mag juolo ochumi mar oganda ma Narok kuno. Ken Muga, Ramogi TV. Koro Ramogi mag kaka weche nobedo e gwenge ma Narok ka jatend piny gi jalupne ni limbe e kaunti no. Wadhi nyime riwruoge ma ok mag piny owacho ma kedo ne ratiro mag oganda kamoting'o Kenya Human Rights Commission, Transparency International Kenya e kind riwruoge mamoko wuok oko mar kwedo paro mar timo lokruoge ne pend chik matayo kaka inyiewo mwandu ma itiyo godo e pacho ka. Paro ma ichwalo gi jaod bura ma Mbeere North Geoffrey Kariuki kaka Judith Omondi lero, pend chikno ma sani golo thuolo mar chwalo ji ma mibadhi omieno e kinde ma inyiewo mwandu mag piny owacho nyaka e nyim doho nyalo lokore poni od bura oyie mar siro parono mar jaod bura ma Mbeere North. Liet pod medo wuok e wi paro mane ochwal kod jaod bura ma Mbeere North Geoffrey Kariuki mar timo lokruok ne pend chik matayo kaka piny owacho nyiewo mwandu Anti-Corruption and Economic Crimes Amendment Bill. Ochwalo paro mar tieko buche mag mibadhi ma itudo kod nyiewo mwandu mag piny owacho oko mar doho. Riwruoge ma ok mag piny owacho makedo ne ratich oganda kama oting'o Kenya Human Rights Commission, ECA, Transparency International Kenya e kind mamoko owuok oko mar kwedo paro machal kod ma gikoni biro rocho kedo kod mibadhi ma piny Kenya osebedo katiyo matek mondo orum. Yande chik manosekal mokwongo ni wacho ni ka ng'ato ketho motimo marach seche ma iyudo jogo makelonwa gik ma watiyogo, gik gedo, gik chiemo, gik mopogore opogore ma sirikal tiyo godo, to ng'ani ni inyalo terie e od ang'eche. Matiende ni tere iyale tinyalo tere e od ang'eche. Chik masani ni koro wacho ni kik wayud ni eni watere od ang'eche, kik wayud ni eni wayale. Wadil mana kode mos. Gikoni piny Kenya osebedo ka yudo peke kedo kod mibadhi, ahinya to riwruoge kaka mano mar KEMSA, ma mibadhi osebedo ka kwako kama chiegni en mano mar nyiewo gige kedo kod coronavirus, kaachiel kod nede mag suna. Poni owe thuolo ne ji mariwore mibadhi gi, jopiny ema biro hinyore. Wasewito pesa mang'eny kabisa yore ma sirikal nyiewo go gik moko. Inyalo paro ndalo NYS kane wasomon kalam mindiko go ni inyiewo siling 700 gi sirikal, to nikech ji chamo pesa mag sirikal, pesa monego ben konyo jopiny. Koro sani koro gibiri od bura gidwan gi lok chik mondo gikaina go koro omed dhi mbele. Gikwayo jood bura mondo mi okwed paro no mar jaod bura ma Mbeere North. Wapingo kabisa kendo wacho ni ok wabiye. Kopo ni ginyalo tero gini ma koro nie jailak ni gitere no kadho ni koro chop kode bunge. Wapenjo wabunge woguru oko.
wogur woko mundu wach na pana gini ok nyalare jo ng'at monwang' koketho chik ichomogo i kut ok riembi riembo no kende ok oromo iriemba adhi dala pesa mag raia ka an kora dhi chame mana gi familia ka ng'ama dhi benefit ok en mana an. Poni jood bura okalo parono, kum mar doho ok bi bedo ne ji ma obadho mar mibadhi nyalo mako e kinde ma ginyiewo mwandu mag piny owacho. Kata kamano, ibiro ti gi yore mamoko oko mar doho e kumogi. Chik matiyo sani koni ji machal kod magi owinjore kod kum kod twech poni oyudgi kod ketho. Judith Omondi, Ramogi TV. Kowuok e motendre kod weche mag ng'iyo ni to gin chike mag midwa ni kele pacho ka wayudo ni aput mane jatend piny Kenya William Ruto chuogo mondo ng'i kaka inyalo luok dinde ma pacho ka kaluwore kod tho mar oganda modhuro ma itudo kod din ma Shakahola chako kawo pach jopiny wuok tich. Kwethno motele kod jadolo Mutava Musimi dhi kawo pach jopiny ewi kaka winjore ota dinde ma pacho ka katielo mar adek mar kunyo liete ma wike ji Shakahola bende chakore wuok tich onogo. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ojiwo jopiny ni kik rem chwalo pachgi. E kinde ni ma pod oganda jo Kenya buogore kaluwore kod din magalagala mokelo tho mar oganda buora Shakahola, piny owacho chako keto kenge mag kawo pach jopiny ewi gima owinjo timne dinde mathurka mondo midhiero maket kod ma Shakahola kik chak timre kendo. Aput mayendo chuke kod jatend piny William Ruto mondo mi onon wach ma Shakahola kotelne kod jadolo Mutava Musimi dhi tayo chenro no ka jatend migawo mar arita Kithure Kindiki okwayo jopiny mondo gol pachgi. And I want to request the people of Kirinyaga, the people of Kenya, to come out and speak openly and candidly on what you want us to do as government, what we need to strengthen in terms of policies, laws, procedures, to make sure that a few people hiding behind the Bible and the Holy Scriptures of God do not misuse the constitutional right to the freedom of worship. Kindiki oyango ni lipot ma pudno biro chiwo dhi konyo luoko ute mag lamo ma pacho ka kendo neno ni ratich oganda bende oriti. This unfortunate event is going to provide the turning point for Kenya. I stand before you and before God to promise you that this government will do whatever it takes to make sure that never again do we have the kind of damage that we got at Shakahola Forest. Kolero ni onge din ma uyienek. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki okone gidhi tiyo kod chike ma pacho ka neno ni othir timbe mag maundu ma inyayo kokalo e dinde. Muaji hana dini, muaji hana kabila, muhalifu ni muhalifu. Akijificha kwa Waislamu, tutamfichua pale. Akijificha kwa Ukristo, tutamtoa pale. Chenro mar kawo pach oganda dhi timore kinde matielo mar adek mar golo e bur joma ne oiki e bungu ma Shakahola dhi nyime. Kanyaka sani ringre ji maromo 248 osegol e bur ma Shakahola kendo timne gibero. In the way we have succeeded in the fight against terror and Islamic extremism, we will also succeed in those who misuse the Holy Scriptures and the Word of God and the empowering gospel of Jesus Christ to commit murders, to commit atrocities. Kakoro piny owacho medo keto kenge mag yango adieri ewi wach ma Shakahola. Tielo mar adek mar kunyo oko joma ne oiki Shakahola geto liete 22 ma ichich ni oike ji kanyakla. Wadhi nyime nyaka Ramogi. Gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja okone lalruok ewi budget e kind tend counties kod piny owacho mamalo dhi twak ewi midhiero mar deko mar omenda ma ichoro ne piny owacho mag counties ma bende osemiyo counties mathoth obedo gi chandruok. Sakaja wacho ni counties oseyudo hinyruok mathoth nikech onge mar omenda kendo kata jotich ok yudo sara e yo makare. We have world leaders from the whole world coming to the UN complex for the UN Habitat Global Assembly for all countries. But that notwithstanding, you know, the Constitution, Article 219 provides that before the end of the financial year, all dues to counties must come. And so we expect that the backlog, which is from the last 3 months, then can be sent to counties within this month.
We were aware the national government has been able to get a facility recently, both from commercial banks internationally as well as from the World Bank and the IMF. And so we hope that can be used to plug in, because you find other counties are not able to pay salaries, they're not able to buy medicine, they're not able to stock their hospitals, and so it's been a tough time for most. Erokamano nyakora Ramogi kuom keto Ramogi TV wakao yo marwa mokwongo gie sani mondo wang'iane ni to in bende ma kwai ni mondo indik na pachi matin. Pachi en mane Jamta Urawasi border wacho ni watching live from Awasi border. Ramogi TV ler Joji Ramogi ler en mana ni chik mikalo gi thuonno to ok ne kare. Dwaro mar jopiny ema onego bedni itiyo godo ok tiyo piny gagoko. Vini JJ mawuok Migori wacho kamano. Erokamano. Ngeche 29 ka ruoth orito piny gadier to piny dhi maber, to ka obembo ji gi osuru mathoth to oketho piny. Kennedy oindo kawuok Nairobi. Okay, Kennedy oindo wacho ni ngeche 29 kar 4 wuoyo kuom jatelo mabembo piny gosuru kata marito piny maber. Yina ka uyogi kanyo nikech mama na tielo mokwongo kwa duogo pod wan gi mathoth e weche manyien wabiro tiyo godo kaso wadonje twak kik idhi mabor. Mine brakete ka. Joluo cha pesa. Jotown noduogo dala to giting'o kit oganda mag jo Nairobi. Karibu donge. Ne kaka Jotown chandore dala. Bwana okanyal dumo mateka kuma jini. Nyati gi pesa na te bwana. Kik nyiero kod drama e tugo mar jo Nairobi Bay. Duok pijo Nairobi go. Duok idhi tuom piendo kumimo dhega piny. Ma en kidieny mar ariyo mar jo Nairobi Winam Cinema. Chieng' Jumapil saa 1:45 otieno. Sasa unaweza jishikia sashe fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Is bad breath getting in your way? Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Ubahako magini kupatiana story na to suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. The race is on. The engines are racing, gear switching, and the crank is shafting. The crowd is screaming, feet following, eyes following. The air is vibrating. The ground is reverberating. The speed is alive. The kings of the track are here again. Feel the roar. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi.
Kijana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar boda boda mari, kata kama sira ojuki, wan kodi, kike baji goyi, bang masira. Yudo okumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono, e nengo moyweyo mar shillings 100 kende. Dista 487*4#, mondo mi yud bima boda. Erokamano nyakwara Ramogi kuom medo kete Ramogi TV bang'u kiyueno wadhi nyime kod weche manyien. Jago moro e boma ma Homa Bay oloko sto e kar luoko nyamburko e bomano kar jot mare ma odake gi nyithinde adek mane min ode otho owego kama osebedo ka odakie ma ok odewo midhiero manyalo juke kod nyithindego e alworano. Jafwambo marwa ma Homa Bay Alia Beach ne olimo jagono ma jahigni 32 e kar luoko nyamburkono kendo omiyowa sigande. Koka woka nyaka bi Homa Bay kae. Pani hao higni 7 ka wash kae. Maen sto mane oger gi wuon kar luoko nyamburko ni genga paya e boma ma Homa Bay mar kano gigo ma itiyo ge luoko nyamburko. Kata kamano sto ni osebedo kar jot mar David Omondi ma bende ong'ere gi nying mar Japolo kuom higni 7 ka luoko nyamburko kendo odake ma ok odewo chandruok ma onyalo romogo kaluwore gi chal mar alwora ma odake no. Natiyo Kisumu kamno ni Patel Flat bubute memsha. Koro ng'en Kisumu nang'era mang'eny. En ka achako luoko 27 bang' tieko klas 8. Koro ng'en Kisumu naluoko koro nang'era mang'eny. Koro ng'eruok Kisumu kocha mane jamani okela kae. Stoni ma bende ogere genga paya David odake kod nyithindi 3 mane odongo bang' tho mar min ode dwe mar 6 higa mokalo, kendo kinyi kokinyi omondo kawo iko nyithinde mondo dhi skul kapok ochako tije mar luoko nyamburko ma bende en tich maduong' ma okonyorego kod nyithindi 3 go. Min ot yawacho ga ni gimok geng' thoni nopoya kata bok na ng'eno nyalo tho. Nen gimoro dwe mar 6 last year 2022 bang' nyuno nyathi mino ko nangoni nawaya ko jadwa achiel bang' to bang' nyuol dwa achiel to malaria ogoye modiochieng' achiel. An masebedo gi nyithindogi idon ni tich matin kech ng'e nyathi matin kowe gi jadwa achiel kia kumidwa chake kia kumidwa chomogo nikech nyathi matin ng'e ni kia kata kutu kia ni wiye bare kata kia nang'o matime. Koro nabet mana gi chir kech magik asekadho mang'eny kech joda mokwongo be nosetho ma nyathi modhi skul chande noweye ka ja higa 1 gi dweche 8. Nyathine matin mane oweyego ka ja dweche 2 kende okawo ting' mar piro kendo thothne otwe ng'eye mana kaka ng'ama miyo nyalo timo ne nyathine, kendo kata ne gi nyathi e dier ng'eye to ok mone dhi nyime gi tije maluoko nyamburko. Ido kotin apiele ko ywak ating'e kotamre kabisa pod customer be kod customer man gara kana in gara ka to kadhi nyalo tiyo koro idiyo customer ko biro mong'eyo kaka neno owe kifungo to gedhe tangi duogo kawo giseche moko kod seche moko ko zidi gi ywak nikech be abe nyaka ng'amanye to nyaka ng'ana kete mane to kaka tiyo kama odake kod nyithinde 3 gi kirach mokalo kendo ok ber kod ngima dhano, to wacho ni chune nikech onge gimo nyalo timo ka okwayo joma nyalo mako bade mondo mi oyud konyruok. Kae kuma dake to ok ber gima dhano, lakini koro chuno ni yor manyo gi nyithindo nikech koro daka wuog ni sana wuok na dhi manyo mabor takia ni kuma bor na adhi yude koro nyaka ng'itulia tu kang'io ngima nyithindo nikech nyathini tin makichako koro ne idwa chako bayo kode ni manyo kama adhi nyo ngimane na id accident to accident na be
pok ayudo lemo ni gari nonyona kama koro ni okanyal tiyo mang'eny kata okanyal runga mang'eny koro gima nyalo yudo gima kwayo mokwongo ng'eni bende yud thieth eke yudo muya minyalo timango minyalo tiyogo nikech inyalo kelna mashin nikech sani dak aluoko geche mokadho 5 kaluoko geche mokadho 5 okanyal lung'ore okanyal lung'o kama iyudo ni kata kaka ting'o nyathini sani bang' dakika 30 kata lung'o daktari bido ka kora thung' ibedo simoko aluoko gari tadhi abet piny. Moko kuom joriemb apiko machung' but ka luoko nyamburkono ywago chandruok ma David Kalisto kama odake kod nyithinde 3 go. Gima kwongo mora kuom japolo kinda ma en go gi chir nikech okalo tembe mang'eny dhako we gi nyathi ka nyathi jadweche ariyo to nyaka sani orito nyathino, nyathi tuo to tich botiyo pok owe tijeno botiyo makade bed kata an dok anyalo. En mana ni japolo ni osebedo osiepwa ka for long to osebedo gi tabu ma waneno koda wang'wa. Koro akwaya ni japolo ng'ama nigi professionals mang'eny. Mokwongo en driver, ano ka geche biro kata oriembo kendo tero. Koro akwaya ni kaditiere ng'ama ochiwore kata jo county kata national government mondo okawe to kete kamoro doyud kaka dokony nyithindegi. Kata odoko ni David kale ngima matek mokalo gi nyithinde 3 e kaluoko nyamburko ma osebedo ka ojoteni chunye pok otho ka geno ma en go en ni ibiro winj ywak mare mondo chendo mage omed dhi nyime e yo mowinjore. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. En sigana magora til piny nyako Ramogi odhiambo ni kapok odonjo tok mar maratino wang'e ni mago mag tuke. Klab mar Gor Mahia ochikore mokalo klab mar Tusker FC e thuolo mokwongo mar chung' mar Klepe League maduong' ma pacho ka bang' loyo Ulinzi gonde 2-0 e alap ma Kasarani. Austin Odhiambo nomiyo kogalo gol mokwongo e dakika mar 3 kapok John Masharia omedo ne kogalo gol mar 2 e dakika mar 9. Points 3 keto kogalo e thuolo mokwongo gi points 2 mbele klab mar Tusker FC. E alap mamoro ni klab mar Tusker nonyiedho modhoth bang' klab mar Wazito. Klab mar Tusker nonyiedho modhoth bang' Wazito loyo gi gonde 2-1. Naweza sema hii game ukiangalia from the word go hizo chances mbili ambazo wamezipata nafikiri na tulikuwa tunajua kwa sababu Gor mchezo wao ni wanajaribu kupata early goals. Naangalia mechi nyingi wamepata goals zao kwa hivyo. So naweza sema ni mistakes za wachezaji wenyewe ndo walitufanya mpaka tukalose. After kulose hizo bao mbili nafikiri game imechange ikawa iko neutral. First of all, you know, it's almost coming away. I'm really pleased. And you've heard me say before that this is a young team and results won't always go our way, but we're trying to build something, and I think today almost there's part of that first half and part of the second half that almost makes me a little bit emotional as a coach, because there was a real beauty in some of our play. It was beautiful, some of it, and we know that the players, it's within that team. It doesn't happen every week, you know, they're maturing and they're developing, but we're supporting them in that. You know, it's tough when you play for Gore and want to develop because you're always under pressure. Ramogi kaka nanyisi ni mano mana tielo mokwongo mar weche manyien. Tielo mar 2 mar til en twak kama koro gie sani wenda osedonjo e studio ka kendo giikore yo makare mar mondo wachakor gi twak. To kapok wachako twak nikech nitiere ywe moro matin tu mondo wamiyo ote mokare adek kaso nojugo gi twak. Adama na penjo achiel to duoko en kata oyo. Achak gi japuonj Odoyo Wede. Japuonja
machiegni e ratil. Dipo ni sirikal oketo singo mathore mapok ochopi. Weke. Dipo ni sirikal oketo singo mathore mapok ochopi. Nyako Ramogi mane chung mar wend ariyogi odhiambo ma kawuono ni onge sani. Yino wakao yue ni ka odwogo to wan gi mathoth e twak mar ratil odhiambo ni. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Jatelo mano biro kae nyoro. Odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kindo osiepe ariyo. Jitengi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'eni do ng'at maber kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kindo osiepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko. Ibende biwadhi. Ng'at mabo kendo Pragia. Ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. Ok anyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gi dholuo sani koro e View sasa. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod Blue Band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi Blue Band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Is bad breath getting in your way? Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV ratil koro twak marwa chakore gi sani. Wendwa nosemiwa chung margi. Japuonj Odo Wede wacho ni sirikal keto singo magi dhi chopo. Weke odagi wachono koni sirikal keto singo thore ma ok dhi chopo. Odhiambo ma kawuono machiegni japuonj. But yes, erokamano ahinya wasechopo ka mondo wawuog oganda Luo. Koro wang' gi ni ng'adi e bura gik ma wacho go madieri gi mamiriambo gi ma wapara. All right. Weke. Ng'eyo bati nitie singo manyadhi makethre to nitie miriambo. Singo gi miriambo are two different things. Jogi riambo kotit mach. Giriambo sipeya. Negi wacho ni June kono takre kang'wen gas dhi bedo 300. Anindo adala achiewo gas pod be okethre. Negi wacho ni in 100 days Pes County gidhi deal magi los wech Pes County mondo dhi maber. Sani counties poko chul. Negi wacho ni in 30 days officers kaka sandre kaka police officers aningeni asesomo the plan gidhi loso kaka gidhi medo gi msara nyaka sani giwinje View sasa
en kipindi, en paukwa pakawa. Giwacho ni 100 days health workers gidhi control kaka gisandre gi wach county ni, gidhi wuo gi jo county nyaka sani en kipindi paukwa pakawa. Giwacho ni turnaround strategy mar KQ, gidhi loso KQ ma Kenya sani pod sandre. Nyocha director resign, weche rach, weche onge gima timbre. Ne giwacho ni jogi bei mar mogo dhi bedo piny, nyaka sani gin maging'e kama giyude kipindi paukwa pakawa sani ya mchele. Otek jodalawa, nitie singo gi miriambo. Jogi riambo kotit mach, onge gima timre. Japuonj wuori gimitemo wacho paukwa pakawa nikech ni japuonj sani mchele kiani maragwe. Japuonj wuoro wacho puonja gi paukwa pakawa go. Japuonj wuoro wacho ni japuonj ing'eyo but yes, sama ichiwo singo kata iwacho wach, iwacho kaluwore gi kaka ne gik moko nitie nyaka sami wuoyeno. Gik ma dhi timore tok sami wuoyeno ok inyal ng'eyo, be ok inyal keto weche miwacho gi kaluwore gi gima pok ing'e kaka dhi timore. Ing'iyo history to determine the future. History mane wan go ni Kenya ka ni choke pesa moromo timo gik mane wachiko nwa dhi timogi. Kane chopo to wayudo ka sirikal mane nitie mar mosruok ni en sirikal manoketho uchumi makata usuru michoko malong'o madimed go jopuonj mshahara onge. Ing'e ni jogi wuoya ni giriambo, ok gimiyo wadwaro. Onge ng'amusi wuok ka mobiro kata karu ka mowacho ni Kenya choko pesa makama to gitimo 1, 2, 3 koro modonge timnwa gouru gigi mane uchiko. Kenya ka choko pesa ka ng'eny mogik to 130 billion e dwe ka ng'eny mogik. Kech e higa achiel gichoko 1.6 trillion. Pesa ni moloyo nusne chule gope mane Ouro kao. Ouro ne kao gowi Kenya ka 3.7 billion a year, a month. Eko chopo kuma gichochope cha trillions ka. Koro gope Ouro gi nyaka chul gi nikech gin gope Kenya to tinde watelo ne Kenya. Koro kise kao 130 billion cha ipogo moloyo nus ni odhi chulo gowi. Ere pesa ni midwa duoko go nengo mogo piny? Ere pesa ni midwa duoko go nengo mafuta piny? Gigi te ng'eny. Tadwa nyisi ni sama ne President William Ruto campaign, no campaign kong'e maber nodhi bedo president mar higni 5 ma koyudo ka chakruok mar tijeni okethore nikech pesa onge kata pesa tin, gik manochikogo pod obro timo kaka sadhi higni 5 tinde ka pok watiyo kata achiel mokwongo. Omiyo kioro ng'ato nodhi otim penj timiye ni penj timo gi seche 3, ok inyal miye maxi kapok otiyo kata saa 1. Nyaka irit mutiek seche 3 kimiye maxi. Mane manomiyo noket ni higni 5 e moromo president mora mora moyier tieko singo mage. Koro bang' higni 5 to udhi ng'ado buche e od kura moro mathin mwagine cha. To ung'ado buche to korachunu to bae oko. To kanitie ng'at machiko gik moko to timonu maloye to meyo. Nikech ing'eyo ni jowa gilosa to kata ng'ama giloso kuome ni to luoro telo mok nyal kao telo nikech ng'ama ok nyal kao responsibility. Ng'ama ok nyal kao responsibility en ng'ama luoro kipenje ni to ma dak timre nengo mogo dak piny en tije en tich pingo ni ema en expert. Koro ka joma pingo ema gin expert gine monego wablem gi ka nengo mogo ni mal kech nwa miyo gi thuolo makende mwamedo gi deep state ni ka uru silikani udhurit maber kako paro nego rite gibadore abada ok girite gin gima mit negi en duogo pingo sirikal kosebedo. Alright. Omiyo adwa na nyisi ni gik manosengi dhi timore. Tadwa ni mondo anyisi na asewacho ni kage kisungu ni sama ji campaign nitie covenants, nitie promises, nitie suggestions, nitie proposals. Wawe uru ting'o gi duto to wakawo gi to waketo gi ni gin covenants. Covenants ondike manifesto. Gin singo miketo ne jopiny ni magi nyaka bitim. Gik manyalo gwenyore ma mano to kata Nyasaye bong'eyo en timelines. Okay. Gimoro wanyalo chiko nwa dhi time 100 days to watime 101 or watime in 1 year or more. Mane wach mantie. Okay. An gi penjo achiel japuonj ni samane
Uhuru Kenyatta ni etelo. William Ruto ne en jalupne. Adieri koso miriambo? Mana adieri makende. Iparo ni William Ruto ne onge gi nyalo mar ng'iyo kaka nichoko osuru mondo mi kochiwo singo kata kuwuoyo gi jokenya kinde campaign mondo ng'e ni magi to nyalo bedo ni rodni odhi bedo madiny gi kacha. Adwa na nyisi ni e piny ma wadake ni, especially Africa, teko mar deputy president gi joma nie ng'eye te nyaka ichop piny igolo kuom president. Chieng' mikethori gi president, teko no orumo makata idhi mana e clerk man treasury to ok nyisi gima timore. Orumo maonge ng'ama dwa neni, be kata thurwa me piny luo ka bo timore. Kisekethori gi jatelo mamalo, kata jogi kuro luoro kata mosi, we mi information, mosi kende. Chieng' mane Ruto no kethore gi Uhuru, joma tiyo sirikal gi te, onge ng'ama idwa winji ni gone sime, onge ng'ama idwa winji ni miye report, onge ng'ama idwa winji ni moso rekode, onge ofis midwa no lim. Ang'e ni ng'eyo ni nyaka ne Uhuru chieng' moro achiel to wach ni Ruto tanga. Kata mana ofise mag sirikal gi, onge mane Ruto dhiye mok mare. Nyaka mare cha be kuro dhiye ne tek. Omiyo giminyalo, Ruto ne ni mabor gi sirikal moloyo jatend Azimio, ne chiegni gi sirikal maloyo. Ni nyalo nyisi reports. Alright. Weke, japuonjo do wede wacho ni migi thuolo. Wacho ni nitiere singo mar ogirimiti, nitiere singo mar singruok, makoro ng'ane wasingore kodi kwa kuong'ore ni ma wanyaka watim, to nitiere mabende wacha. Koka nitiere gik moko miparo ni nyalo timore, kata mindiko mondo bi otim, iluongo ni proposals. To doyo wede wacho ni gidwaro time, thuolo. Wacho? Ng'eyo Bati, kisungu miwacho maber. Wadigi kisungu mang'eny ma odoyo dwa nyisi. In very simple terms, nitie gima iluongo ni social contract. Kichung' ma en oluongo ni covenant. Kisendiko gimoro e manifesto ni in 100 days wadhi timo kama, in 30 days wadhi timo kama, in 14 days wadhi timo kama, mano contract misign gi jopiny ma odoyo bro wacho gi kisungu ni en covenant. Jogi 90% ogik mane gindiko ka ma wacho ka nachako ka pogitimo. Yani en ukora, en wuondo jopiny, en kipindi. Sani winjo ka wadwa ni wacho ni problem manitie ni ng'at gini ne onge serikal. Ng'ani the first term ado chako ni kaka negi chako. Negi rwako t-shirt satima white to gikunjo ka red to red, ka yellow to yellow, ka blue to blue. Nen deputy president. Mo beda deputy president manyocha ka ji naringa siasa pod nen deputy president. To giwuondo jopiny ni ng'ani ok deputy president. Ochopo ma Nyasaye oyie ni koro gikaw telo. Koro ka gisekaw telo ma giwuondo jopiny ni koro gigi dhi timre kama, koro giradogo, weche bedo matek. Nikech ng'eni jogi, ng'ani king'iyo history mare, ne wang'iso jopiny ni ng'ani mukora, ng'ani jamriambo, ng'ani jakipindi, ng'ani en pauko pakawa mawacho ni to ji noko winjo. Echakoro sani gidonje telo. Kipenjo gini echakoro usedonjo ka weche osedhi kaka odhini, uchopo kanye. Gasi ni wacho ni uchopo kanye, podi. Pod watenga. Safari hii en mar jo boda. Iseneno gi podi. Safari hii wadhi deal gi jo tine binjo ka giwacho gi chane luongo nade? Mapiny kabiro malo chane luongo nade? Bottom up. Okinyal winjo gi ka giwache sani. Ng'ero japuonjo do wacho bottom up. Mang'isi ni ya. Isewinjo gi ka giwache. Wacho sani. Sani ma atege Ramogi otoni bottom up. Bottom no. Pod ni bottom. Gima odonjo up en bech gik moko. Bottom chani mana kacha. Bech petrol ni up. Bech chiemo ni up. Bech stima ni up. Kila kitu ni up. Sani okinyal winjo gi ka giwache bottom up. Mano is where the problem is. Okay. All right. Nyaki bed ne Bati.
kise sign contract gi ng'ato, consideration cha nyaka bedi. Consideration ni gima ni wacho ni nyaka tim cha, singo cha nyaka bedi. Okay. Ema mi wacho ni onge singo ka. Ma en ukora, en miriambo, en kipindi kimayo jo Kenya. Japuonj Sidwa ing'eyo ni wach mar bottom up ni okwatigo no. Eti wacha ni dhok nitie. Tong' ni jo Azimio gi ni be nyalo bring their leader to account the way they want President Ruto to account. Di koro Kenya ber kabisa. Gikoni Ruto riambo. Onge ng'ama riambo e piny Kenya kama Raila Odinga. Ok President Japuonj Dawidi. Ineno instrument onge gi mwandu mar jopiny. Ok wacho ni sirikal ma nyaka jiriambe. Ng'ato nyalo riambo nyaka e ode. Koro ode nitie kama iluongo ni ODM. Wang'iyo telo mar piny. Telo to wang'iyo mar piny to sembe ipimo kod nyamin. Kata nyako kidwa nyuomo. Ting'iyo ni to nyuom to pok onyuome. To wetegi gi to deal go nade. To kobiro limi to nyimine to timo nade. Idwa ng'ado buch ng'ato ma gimo osetimo momi ikone to ber tungi. Ok nyaka embe ng'ini to kodwa biro gero gorofa maber to od lum mana ogere to gero machalo nade. Kidwa biro rito Kenya to chambi ni tirito nang'o. Nikech sembe ipimo kod nyamin. Gisiko mani Ruto riambo, Ruto timang'o to margi to chiko gi pile pile ni wang'ni adwa miyo nomination moriere gi mora dhi bet moriere to ka chopo tikawo pesa i bel tipogo certificate jomorem tiduogi konu ni jomuibo kar political rejects. Politics ni tinde min chama. Koro miyo ka wadwa koni Ruto riambo to wang'i gi kata wang'o ni kare siasa ka ji nyalo bedo ni riambe te. To be onge Ruto poko riambo. Wacho nu maber. Itemo wacho ni jatend piny winjo bed ni riambo nikech mano siasa. Poka wacho kamano. Koro anyiso ni kiki kaw ni ng'ani riambo to ng'ani to poki ng'ado buche riambo te to kare osirumo. Ruto ok riambi nikech Ruto poko bedo president kata mano wania. In fact, gik mudwa notimgi gin budget mano ure mano goyo. What about ka budget uru cha ne gionge iti dwa dhi chako timo ikanye. PFM mark to koyie ni gima ncha onge budget mondo tim. Inyalo tim supplementary budget ka nitie pesa moko moneno mawelo. Kawuono nitie kata migepe sirikal ma pok ochul pesa. Onge pesa moro mokan kamoro monego chul go jogi to ji oling'e. Onge president mora mora kata sirikal mora mora ma pesa nitie treasury to tamore chulo ji. Nyakung'e ni pesa sirikal akuomi gi in gi an. Donge mano tadier. Ka imbi winjo ka pesa ionge go, mano be ka sirikal bi ionge go. Koro wariwre ka jo Kenya te mondo wakony ting'o sirikandwa ni malo. Kik wabed joma wan pingo kende ma wan e experts to loso to ponge chieng' mane wasebede expert. Sani onego bed niya wamiyo president matiyo rieko kaka inyalo tim gik moko. Wapinga to rieko tonge. In fact, kida wacho no timo marach. Into di time nang'o kane in. Mano be nyaka iwachnwa. Kisewachonwa tinyiso ni di time gi pesa di to pesa go ni kanye. To ma usiko mane tamore miyowa ma otamore ndiko ma nosingo to podonge to in rieko miting'o mibiro go ka. Mibiro wacho go ni an da time kama. An da medo gi pesa makama. Ka neno kawuono kondike gazet moro mathur ka. Gik manengo gi dhi malo. To gindiko ni mafuta or from 8 to 16. Ing'e ni mano gima very misleading. Kech VAT mo from 8 to 16. To nego mafuta to dhi malo kotigi VAT no gi 7% kende. To kindike ni 8 ichalo gima koro nego mafuta dabo. Nikech ing'e ni nitie gima media nyalo mislead ji. Omiyo wami Ruto thuolo mar timo gik manosingo mondo timre. Okay. Nitie wach moro makoro kelo liet sani. Wach mar osuru. Wach osuru ni en wach majigo e mbaka kone gi kocha. Jo Kenya manitie dala, manitie tam, jo manitie sirikal, nyaka jo od bura. Jo manitie sirikal, nyaka jo od bura. Jigo ito wach osuru ni dibedo nade. Ainya mutende kod weche mageno. Dichieng' makawuono jalup jatend piny kachiel kod jalupne owacho ni finance bill ma 2023 nyaka kal. Nyaka. Manyiso nang'o? Gichung' mondo giti giteko margi mar ofis gagogo koso en ni ginyalo miyo jopiny thuolo mondo dwaro mar jopiny mane choko cha mondo bende yude duol. Mane gima temo penjo ka mondo kaka winjo ka samoro wuoyo gi jotelo gi
chung machalo kod ma jo Azimio nyiso jogi ni dhiuru mondo nyaka une ni chikni kata dwaro mar chikni olware od bura. Ang'o matimore Kenyatta? Ing'e Bati, owedi ni en ng'ama respect sana kendo waa kode mabor. Konya biro TV maduong' Kenya mzima kaka Ramogi mawach ni Raila riambo kaka boss mare, apani okowacha dier. Number 1, Raila Odinga ni osemanyo telo, to kaka Nyasaye oseketo wan ok wayude, but Raila Odinga ni sani wan ka nikech freedom of expression en ma osebede forefront mar freedom of expression. Sani joluo kaka nok wayudo kata telo kaka ne wamanye counties makoro ji tiyo kacha, mino kaka dala wa kucha Uma Bay kama wae kode ji dongo matin anno ka Gladys Wanga timo tich maber, idonjo Kisumo, idonjo kanye, mano Raila Odinga imo kelonwa. Sani Raila kowacho ni bech bidha dhi marach, wadhi dhi streets Friday kendo kuchop Friday kapok wadoje street. Raila Odinga kowacho ni kiny wang'anyo kowacho ni kiny wadili gi jogi, wadili kodgi. Awanda ni osiepna ni odak Zimbabwe koser Kenya, nikech ka in ja Kenya ing'e ni Raila Odinga kowacho ni my route manego. Ing'e ni owedi problem ang'e ni osebedo problem nikech en be wahere ong'ama ber to telo ne be okrach, en mana ni network olal matin, but ong'ama ber ang'e capacity mare. Ing'eyo Raila Odinga ok tim ga nomination, Raila manyo piny en busy, koro jo ground gi ko malo widi matin koro oluwo Raila, mano koda ni wadonje. Finance bill ni nyaka jo Kenya one kaka wadonje, nitie problem. Gini kodhi kako dhini wadhi hinyre. Asebiro kama seng'isi ni owedi jaduong' Meluya moro nong'isa ni omera weke Meluya manigi pesa sana ni Raila Odinga kade onge boss mar bwana ni donyonowa sipea nikech en okia consultations. En sani no giwacho ni ng'eyo jo pikipiki bro bedo gi mtoka, mama mboga bro bedo gi supermarket, jo supermarket bro bedo gi multinational company. Sani mano en story pod warito. What is happening en ni joma jogi negi tiyogo magi nyonowa kagi kwalowa ema koro gidwa deal go kaka funiously. Owedi kaka weche dhi nyathiwa jogi bro biro golo wuoyi fees gi ywakna karomo kodgi kucha ni Mae William Ruto cha gi ng'ama ywakni jo ground, jo boda boda, jo mama mboga, jo simiti be setero petition mari wagi kamora mora. Ang'iso gi ni dong ne gigocho ne boss margi, gimanyo widi gi boss gi gitere petition. One there wamane wapako nolwar bugo kaka pile, bugo kaka pile gilepwa. Koro owidi modili gi jogi to kaka weche dhi Bati adwa ni winja ng'i tarik ma kawuono gas pod ni piny, ng'i tarik ma kawuono bei mar stima pod rach, ng'i tarik ma kawuono bech mogo owidi gi ne maoro SMS kama mogo chip wan wakia wacho ni en man 70 dala kawuono 240 owidi ornage SMS no kiore jogo konyambe uda dhiambo ahinyra. Ing'eyo? Yes. Wan nitie pogruok e kindwa gi kind jogi. Jogi kata ka ong'i moneno kifuwo to giwacho wacha ni Bati fuwo ok ginyisi gi omifuwo. Sani ng'e ni gikaso waka ni mondo waduok nengo mogo chien, waduok nengo gas chien, to facts, figures and logic migimiyo watungi. Tata miyo gi pesa ma wachoko, pesa madhi cost us to duoko mogo piny, gimomiyo pesa no dok piny,
gimomiyo mano ok wanyal timo sani wabiro time ndalo mabiro wanyisogi. Ochako wuok kaendi gi wachne mokwongo. Nowuoro sana ka ng'ama riek kan nyalo biro e National TV ni wacho ni Raila Odinga riambo. An ok anyalo wuok ka nabiro wacha no riamba. Anyisi nyaka specifics momiyo. Anyisi gino no momiyo ng'ado bura e chunya no jam riambo. Sani ng'eni koro ketu ni kudhi e street to the. Sama ncha gidhi e street ne giwinjo kokonegi ni kik gicham gimoro amora moa e kambi mar Safaricom gi KCB. No wachnu. Dong sani oling. Bonyiso ugi omiyo oling. Bonyiso utok tent magiro omiyo oling. Order. Koro kik wa discuss companies gi kembe manika. Koro wang'iuru wach mar finance bill. To adwa ni kama dismiss kar miriambo kacha. Nikech okuduogo nyisi ing'e ni miriambo en tieng' ariyo. Miriambo en kabiro nyisi ni satina ni red to ken red. Mano miriambo. To miriambo be en ka gimonega nyisi alengo kanyisi. Onego disclose nu ni samu luongo wegigi tang'o matimore mamiyo dogo ling makoro kuwuo. Nikech miriambo mamit moloyo en miriambo mar failing to disclose. Miriambo mar omission. Nikech en onge gimidhi pini go down. Alright. Okay. En gima kopenji penjo to kichom tir. Kopenji ni to ruoth. To inin ng'a. To imbi chaki penjo gi to oko kanyo to winjo gi wacho ni an ng'a. Oko chom penjo tir. Alright. Mane jamibadhi molojo mibadhi te. To mokwongo ng'a monego bed blamed. En jatendu no nikech ne wamiye thuolo mar kao Kenya mondo time gik mwacho ni ji ofelgi. To wasetimo ni kama dibich. No. To pod mogikni. To nwamiye mwachakwa kao uhuru mwamiye ni mae ng'ame tuo ni chamiyo ji telo. Koro ng'ani odhi omiyi. Alright. Poro koduogo. Poko explain wagi omiyo telo no bae to duogo nyiso wa ni ng'ani tiyo marach. Alright. Owede koro wang'iyo ng'ama nie telo. Okay. Ok wang'i ng'ama onge telo. Aya penja wach ng'ama nie telo. Ng'ama nie telo. Wach mar finance bill mowacho ni nyaka to kal, nyaka. Teko mane ma en go monyiso ni gine nyaka kal kata poni jopiny nikech no kawo pach jopiny. Pach jopiny pok kata mana committee manochiwo tero report. Mayango ni magi ma jopiny wacho to wacho ni gini nyaka kal. Ang'o mong'eyo kata ang'o matimore momiyo samoro jatelo moro amora nyalo wacho ni gini nyaka tim. But ing'e ni Sarach. Mano penjo na. To video osewuoyo. Mano penjo baba duok penjo no kata kawo. Okidwa na duoki? No, isewacho. Ing'eyo owede apane gima ber niya en ka Raila ong'ise gimoro ok owinji nikech kamentie. Raila kosewacho ni mache route. Wan nosemiyowa instructions wasekawe. Pok ong'iswa ni kik otim gino. Wan kaka nosemiyowa cha. Yes. Waseluwe. Okay. Ichaki we finance bill doke Raila. Adonje finance bill nadwa doke wachni. Yes. Ing'eyo gima timre jo central kama president noyudo kura mang'eny. Gisenono bill ni, finance bill ni. Magi neno gini dhi hinyo jowi. Many of them, cases of media, giwacho ni gini ok onyal support. Koro gidwa tiyo gi force, gi lethal force machon ma kanune tiyo go. Nikech mane manuscript mane gin go. Mane manyo magin go. Mane muma magin go. Magidwa tiyo godo. Magitiyo go. Nikech sate iwinjo ka gidonjo e weche Makenzi gi jilemo, jitimango, kipindi, paukwa, pakawa. Lemo gi kwelo. Ang'o mwinjo bende time finance bill? Finance bill ni. Adwa ni akwa jo Kenya te. En mane ogiwinji dholuo. En mane jo ma winjo dholuo. Jo ma winjo dholuo go bende gin oganda. Mawacho ni ya. Nikech jo wato wang'e kama route wadhiye. Nikech problem nitie. Finance bill ni dhi nyowa. Alright. De ber ka kata jo moko ka temo kwinjo dholuo. Nyaka gibed gi conscience. Ng'eni katiba jogi pod pok isomo katiba kata MPs gi. Katiba wacho niya we have an independent parliament ma is supposed to check the executive. Makantie gima nitie problem kaka gini nigi problem. Gini nigi sum madhi hinyo jopiny. Kata ka in ka ja serikal nyaka go against that gini. Okay. Kigigo kura ki support gino. Alright. Odoyo ineno ka nitiere gimoro ma itemo dhirka ma samoro nyalo hinyo piny koso mae yo ma nyalo rieyo piny Kenya. To koro ere lethal force miwacho ka. To democracy to force mantie en numbers.
numbers gi wineno kata ka piny luo kucho ka piny tek tiko ni chaka party ni mondo wane numbers gi ubende kelura kila numbers mondo ji ogwere e bunge iseko ni kech to tek nyaka Central nyaka Rift Valley nyaka mora gimbe gin wajumbe gineno ka gino rach ji odhi orome parliament gikale kata gigoye piny kokale to beber to bende samutamuru ni kikal finance bill ni nyiswa uru ni goluru magi to kusegolo pod udhi choko pesa maromo kama moromo timo government agenda 1 2 3 mane gimodwa winjo ngama wacho ni gini rach to nyiso maber Wada wacho ngamungu ni gini utimo sum to miu ma oko timo sum to un tichu mana pengo ni rach to agenda maber idea maber to utamuru chi do ne gichiwa idea e manifesto margi do ngoma mono serikal kwa yanga ni ma giwe kare ginene UDA boso manifesto gino to ka gidwa wuoyo gi dhogi to dhogi ne magi wach mondo jopiny bo winji ni to ma ok gidwar ni mondo medo shuru gergo udini mondo jit maonge udo yudini ere gima ber madang tim an gi penjo ma ok gidwar ni mondo med mafuta matin ni ere gima gidwar ni mondo tim nikech mafuta makata gi kasore ni malo ni kama kuongo nge mafuta 250 shillings per liter en sirikando uru kapok orumo mano kuro tinde wigi wilgo kendo kakidok chien to gikoni Ruto ne vice president chien kuno DP to uru to giwacho ni ne president kuno nikech uru tinde margi ber negi ndalo moro uru ne rach ka chieth tindo ber negi ndalo moro Ruto ni ne ber negi manegi wera tindo rach gino ketwa ni kababo dhi koni to kone maber kocha rach kochako sudore odhi koni kone maber kocha rach ene mo decide no ganda na ni gik mabeyo gi gik maricho okaw buongo wawe dala mare matinde watiyogo ji milion 6 mano to wach mane an gi penjo mogik ka watieko penjo mogik kabisa kina chagi japunya ya jago ngama do na chakode dong koro setieko mare achakode ini wuon kaka in weke gisa moro jok misero mogo kaka injo ka giwuoyo dein serikal de timonalo ing'eyo dakika kang'eny to achiel kang'eny no problem but ing'eni nyaka miya an okil thuolo serumo nyaka miya right of reply kiwuoyo kama ne koro idwa ketho na sa adongi asepenji koro duoko ing'eyo owede ma osiepna kanya wacho ni Raila ema paro nwa ni petrol beche di malo ni Raila ema paro nwa ni bech mogo di malo ni Raila ema paro nwa ni weche rach Kenya ka apani owede oa Uganda nikech wan ma wainyre jodalawa Raila be bro chopo kama jo luo be kunyal luwe kodhi kamarach awacho ni kodhi kamarach but ka odonjo mna e chuny jopiny inyre ana dala kani owedi tinde idak Nairobi ahinya okdhi dala kaka ne waromo kodi dala cha e Homa Bay kane wasandre kodi akiani tinde idak kanye ipenja ngocha inyalo timo nango ka in e sirikal sana ing'eyo gi wach finance bill ka watieko second bati Kenya chalo gi chama ma in member owedi member an member Ruto member Raila member nyaka ikel jo chama together mokwongo mondo many kaka jo chama nyabedo piny magipang wechegi ka ini deal gi chama dus tidwa juogo jo chama te dhi kethre dhi tore dhi hinyre ok bitimre akwayo ni kade an Brian Weke nane telo ilungo jo chama te together tiketo gi e common purpose to jigolo maginyalo gero chama koro idwa tiyo gi chama kendi nyaka chiel erokamano japuonj usuru mimedo ni is it the only way ene yo makende second Martin ene yo makende nikech Kenya revenue ne te miriambo go serikal kuom dhano modak e Kenya be it ni en dhano ma natural koso dhano ma corporate dhano ma legal koro sama wan go ni kanye manyaka wagolie pesa ni mondo tim all right nyakora mogi winjo Weke wacho ni nywand ji mondo ji owinjre ng'iyo mane japuonj wacho ni kaber kama koro piny ochope sani kama piny ochope sani ni nyaka many kaka inyalo res Kenya tinyalo rese mana kowuok kuom choko mowuok japiny ma iluongo ni osuru madhi ne sirikal yena mondo alor twak mara gi ka nikech ing'isa ni thuolo rumo ne mit ndi lakini mane gichako bedo gi giko koro gie sani to rumo
nyaka kendi Jumapil machielo nyinge George Batielo wenda japuonj odoyo wede kachiel koda jasiasa Brian Weke okil. In bende mikao thuolo mineno ratil oriti masani nyinge George Bati.